oting'o gik moko moter e sirikal. Mano ok awacho. Ni sani ni gin mane giting'o akia ni Mfangano gitimo Rusinga. Ing'e ni adwa ni akony Ondiek. Mokwongo Rusinga Ring Road nobedo launched gi Uhuru Kenyatta kanomanyo second term. Mobiro monyisowa ni gini adwa ni a launch wadhi timo, wadhi goye lam ka Uhuru Kenyatta ne manyo second term, ne gibilo gi William Ruto. Ineno town ma serious ma koro Ondiek nyisi ni gin mane gidhi giwuoyo mondo omiwa dual carriage. If you look at serious counties mantie Kenya ka, kicheko Meru, dual carriage nyaka idonj godo town. Kicheko counties ma serious gi ni koro ni Ondiek ema ne gidhi ma giwuoyo mondo omiwa gini ne magigi. Adwa ng'isi mondo iwinja. Jogi kane nigi e sirikal ne wakwero gi, weuru muomru. Udhi muomru. Nikech un udhi tung'iyo gima donjo e iu, okonyo wadu, okonyo akia ni ng'a. Sani manyocha ne wadhi ma wabedo piny. Emineno gik mineno katimre sani. Mane? Stadium mong'isi ni otimre ka ji broad base ni osedonjo. No. Nderni mineno, what do you mean no? Bwana. Olos stadium no gotieno gokinyi ka ng'ani osedar odhi e gini ne mare NGO mare ni NGO ma kene PPP, kene PPP, kene ang'o, public private partnership. Sama en e NGO mare no kanyo. Ondiek nie political party duond bura mar siasa. Ema ng'isi niya, political party no an awinje gondiek en NGO. To be jopiny mosekonyo be pok aneno. ODM ODM but osekonyo. Ineno stadium miwacho no olose in 2 months, gotieno godhiambo okinyi, yani ji ok nindi. Nderni miwach miwinjo ni wacho wach kera ni akia nang'o, akia nang'o, mano notimre kata ka niloso Bungoma ka Madaraka Day ne oter Bungoma. Mano en ga standard. Gima nokelnwa Homa Bay nikech wach broad base ni osekonyowa ndi. Ineno ring road mowacho mar Mfangano, ring road mar Mfangano pok otim. Adwa nakonyi wago mana maram mitimoga gi kera cha ma be Mheshimiwa Millie osebedo katimega. En be wadwa ni waywag ni Bwana. jowagi mondo otimnwa lam kaka koro itimo mar ginene mar iluongo nade, mar Rusinga Ring Road mowacho ni akia ni yo madhi Sindo be onge gima timre. Gor Mahia Road cha pod negi launch nwa, warito. Sani kineno ndara ma Mbita nyaka Sindo, ka koth ochwe weche tek. Koro owe Nyieni bonge gima wacho. Owe Weke wapenje wach moro. Nyieni ok winjo Sama ber. imanyo project, be en adier ni lobbying bedo kata bedo piny mondo ji okwa ni wan mage mage ma wadwa ni otimre mokwongo? Lobbying bedo, to lobbying nyaka bed gi goodwill. Ineno mosruok ma jakom omosore gi jogi emomiyo sani waneno gik moko kadonjo korwa. Iriambo bana. Bati.